kaka ohala mantiere sani kod ber mar jo-ohala kao okumba. Uptake ni piny. Kata jogo ma kao okumba ok githoth ahinya e kembe kata jo-ohala matindo. Mapod nyalo bedo ni kare midhiero e kinde ma ng'anyo ma kama gitimo. Clever, erokamano, wabie awacho briefly kuom joma timo ohala in open places. Not even open places. Can I say ni jokama is very easy to access. Apane gin joma are under much risk compared to jok mantiere maybe kama obedo hidden in a way. Koro ng'eni ji tiyo gi yore mopogore tinde. Mana ka asewache before, ni tinde moso ka in ng'ama ing'a ber ni an kama ntiere ni it is very prone to attack. Or kam ji nyaneno in a very easy way. Apani ng'ama chaka mano you have no choice. Kaka you have to take a very active and insurance ma cover both fire and theft. Kiji mago those are the main things nyalo affect ohala mondo at least kapo ng'ato break into your shop to mana achiel kuom gik ma ing'iyo ni edho kwale kata maybe bang'e to gitoye mach ama whichever the case nyalo bedo gi fault mar electricity. An mara actually akawo both but ng'eyo ber ni ji opogore luwore gi mang'ato deal godo luwore gi ni ohala bochopo kanye. Kata mar ariyo mana kaka wacho no oboma nuoye tinde ji work especially in terms of business community. Business community tinde oriwo nyaka mana ka osiepe ne wacho oriwo cleaners, oriwo security, oriwo in charge of security in a building, oriwo your neighbors around nyaka idagi ji maber ma kaponi maybe gimoro mana. But please just tell kona ng'ato ni please an ok adhi bedo but ng'ina kar nie. Kara maybe kuponi gimoro timore to gona sime. I'll do what 1 2 3 kara golo some small amount of money koro kari kanyo bedo guided. Man apply actually they work close enough hand in hand with also the policeman. Gimi ya fwenye ni nitie kuonde moko mara highly protected. To nitie kuonde moko mabende ilengo mok miya arita moro makare. Kaeto mogik clevers apani koro gimoko otimorega en ga apar ni ka ng'iyo kian based on my experience subi alan experience ne ng'ato ni gino timore this kind of way. Ere gimano kata omiyo duka no bedo ng'ato donje to mar ng'ato ng'ato podonje. Koro at least en ago tin gimoro setimore joneo ni what are the measures we need to take. Mondo at least moko kamano kotimore ta en ng'ama prepared mondo mi at least kuponi gino otimore they can easily avert it. And that day I released my staff mondo mi kigi donje. Then the second thing I did and I will gi gino timore the last Azimio actually was it last year. Last demonstration no timore to ng'eni magi ma definitely ko timore moso ko wantiere mandamano de timore kamae to be sure ne definitely or either position of the government nyaka tend to use a way mondo at least gibed gi let me say gibed gi ng'ato manyalo interfere maybe ginyalo goons definitely nyaka bedi koro ng'ebe ni always tinde be wala bende you just take care of a business marino wuono koro mori kuponi we neglect you have more ways to make things work. Mogik anya para nyalo wuoye e wach mar kineno ka ng'ato wuoye awach ni gimoro timore for example ni wantiere ohala to then kaeto yudo ka maybe okibedo gi insurance mamano pe abate medo suno ji king'eyo from data mar joma nitie kode very low people. I mean osieba no wacho ni 3% but I was almost 2.5. It is going down. Koro ohala and risk we have to kind of expect we win every day. We also pump some money mondo mi rito ohala kech ma en lifetime mar ng'ato can you have to do what it takes mondo metie mangawa obed be very secure and safe and all mean possible. Koro anjal mani maybe kundo ji mondo at least ng'ato or invest heavily on in terms of more in case something happens and give way when you're recover his stock or maybe any of his material my car come out here.